Mar Opich Agoko ipachokae mano Kenya Rugby Union Harriet Okach kod jatend migawo mar tuke Salim William okwajo Kenya mondo wuog oko kar rombgi mar pako tim mar Kenya mar mine ngeso gi Jumapil mabiro ni e tuke mag laro osimbo mar Afrika mabiro timore alap ma RFUA. Ka gilose twage jofwamb weche kawuono, jotelogo wacho ni bedo ni tukego idhi go e pachokae, Kenya nigi thuolo maber moloyo mar kawo kombeno. Maloyo pinje 12 oseyango yuoro e tukego. Team no sir kod Safaricom M-Pesa kod Kenya Breweries. Thank you for joining us today. Mine is just to welcome all the Kenyans who are able to come to RFUA grounds 15th and 16th of November to come and cheer the Lionesses as they keep the Rugby Africa Cup at home. That's it. Thank you. Thank you very much. And therefore, on behalf of the government of Kenya, I want to say that we are supporting this team. We are supporting to ensure that they not only realize their potential, we are supporting them. All Kenyans should therefore come in their large numbers, because when the Lioness team is playing, they represent the 55 million of us. And therefore, those 2 days will be very, very great. Team mar Kenya mar joma nigi both mar winjo wach Deaf Olympics osingo madhi timo maber e tuke mag Deaf Olympics machakore Tokyo Jumamos. Jagoro mongirore migawo mar tuke Elijah Mwangi